Janero mar kalatvlive na singo kanyo ni kaumolo kanyo sa para biro duka kod weche manyien mag podho Chieng ka weche maket koda magi abiro bedo mana kami e yono machiek. Nyinga Neli Chieng ndine. Waido kanyo ni piny owacho ni ikruok ne nyasi mano mar madaraka mano ma ibiro bagi higani e kaunti mano ma Wajir chiegni rumo ka bende ikruok mano mar ne nyasi mar madaraka no sani to koro osechopo atamalo 84. Jatend migawo mano mar arita mano ma Raymond Molo kawuono ne otelo ne jotelo go mago madito mawuok e piny owacho mano mamalo mar chuoyo wang'e e alap mano ma bende ibiro bedo ka ibage nyasi mano mar madaraka no. Ne owacho ni entiere kod geno ni kapok dwe ni orumo to ikruok maket koda mano biro bedo ka rumo chuth. We are here in Wajir at the stadium with the team from the national government, the team that has the responsibility to spearhead the preparations for the national celebrations. As you know, we'll be having our Madaraka Day celebrations on the 1st of June here in Wajir, hosted by the county government. I'm here with the governor of Wajir, together with my PS colleague, PS Umi, in charge of culture, who also comes from this county. We have this morning done an assessment of the progress of the preparations, and we are happy that the progress is good. We are at 84%. We expect that by between the 20th and 25th, most of the works would have been accomplished. So I know you can see already there is the former parade doing the team doing the rehearsals as part of these preparations. We will be able to share with you the schedule of a set of activities that will be happening 1 week to the celebrations. We have the thematic week which begins on the 25th all the way to the 31st at one of the local primary schools here with a focus on education, youth, as well as the future. And besides that, of course, there's work that is going on at the residence where His Excellency the President will host the luncheon for his guests. And maybe lastly is to ask the people of Wajir, the people of Northern Kenya, and Kenyans in general to join us on the 1st of June. And we expect to start early, given the weather, but also the fact that every day at around midday there are always the prayers. So we expect everyone to be seated by 8 a.m. on the 1st, with the program expected to begin at exactly 9 a.m. Thank you. Gavana mano ma Kirinyaga Anne Waiguru okwayo oganda go mago mabende wuok e gwenge ma Western mar mondo migi tem gibi gisir lwedo jatend piny Kenya William Ruto e lek mane mano mar telo ne oganda jo Kenya e kidieny mano mar ariyo. Weche maket koda magi ne owacho e gwenge go mago manyeri kama bende ne oluwo ni oganda mawuok e gwenge mag Western nitiere kod tema mano mar chopo kare moko kuom singo mabende gisingo. Ne owacho ni ber ka gibi gisiro jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi dongruoge mathoth obionere e gwenge manyeri kono. Weche maket koda magi ne osir kod jotelo moko mabende ne osire. Nyeri haiongei. Kazi ya William Ruto inaongea haiongei. Bas, tumechagua President William Ruto akuwe anazunguka akifanya siasa ama akifanya